en jatelo e kambi mar Wells Fargo omaki gwenge ma Kakamega kocha Nyakwara Mogi. Gin weche maluwo weche mag kuo mag penj kaachiel kod weche mamoko mabende otenore kod mag arita to kod dongruoge mopogore opogore gwenge mag Kaluo to kod gwenge mamoko mag piny Kenya. Rwakni machiegni Nyakwara Mogi mar yudo weche manyien adimba. Mokwongo wayud thund weche. Achich mar abiriyo ma itudo gi Nek Willis Ayieko maki e gwenge mag Kisa e kaunti ma Kakamega. Jopuonj 19 maki e gwenge mag Kisii ka otenore kod kuo penj mar KCSE madhi nyime. But we are told as at yesterday by the executive director that he cannot give a figure from all the funds that have been pledged. Jotend pinje Afrika osayo pinje momeo e rem keto kare chenro mag kedo kod lokruok chal kor lwasi. The taste of life is here. My friends and I actually think it's better than butter. Perfectly salted. It's better than butter. Onja margarine from Pwani oil. Better than butter. Machiegni Nyakwara Mogi bethulo matudri kod namba en 36000 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya ka X en @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Achich mar abiriyo ma itudo kod Nek mar Willis Ayieko mane en jata chenro mag kata jatend jotije e kambi mar Wells Fargo omaki. Achijno manyinge oyangi ka Samuel Onyango Ongweso. Obila omako Odhiambo manyoro e gwenge mag do maidore Kisa West e kaunti ma Kakamega. Obila wacho ni Samuel omaki bang' jopiny chiwo ripot maling'ling ka gisani ogeng'ne tesend obila Masiaya ka igeno chope do e tielo mar ariyo tarik 4 dwe mar 12 bang' jang'ad bura Benjamin Limo chiwo thuolo ne obila mondo dhi nyime kod timo nonro. Jatend migao mar somo Julius Ogamba ogolo siem ne jogo modonjore gi kuo mar penj mar joklas 12 madhi nyime pachoka kowacho ni biro kawnegi ondamo mager mar chik. Owacho magi e nyasi mar yango chenro mar telo e mbalariany ma pachoka komedo ni gitiyo machiegni kod jotije mag mbalariany wasu mar neno ni ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany kod jotich mamoko ochope giko. We will treat each case individually. We are not going to condemn any group or any community or any school as a group. We are going to take individual action against individuals who are involved in any malpractice. You've seen a lot of arrests, and all these arrests are actually almost all in adults or teachers or the center managers, some of whom have already been interdicted because of that arrest. Once you appear in court, you're interdicted. So I'm urging them not to engage themselves in these particular malpractices because it won't pay. It does not pay to engage because we have a multi-sectoral team that is very, very alert. Jopuonj 19 ma yendo yud kod ketho mar kuo penj maduong' mar KCSE diko dhogi kod okaw kwach kich ma Kisii mondo okony e timo nonro matut e wi kuo mar penj. Jopuonj go ma oting'o japuonj maduong' kod jalupne mawuok e sekondar ma Kebagbe ogol kaka jotend sikunde kata sikundno bang' apisa mag duol matayo penj pachoka Nek yudo simbe mag ong'we yamo maromo 34 e kinde ma penj ne dhi nyime. Nataka kuambia taifa kuwa mtihani inaendelea mzuri, ila tu jana katika shule ya Kebabe zilipatikana simu 3 za rununu katika darasa ya mtihani wakati wa exam ya biolojia.
na hizo zikachukuliwa na wale ma supervisors wale wa multi agency team walikuwa hapo karibu. Hii ni center ambayo ni mojawapo ya ile centers tulikuwa tumeidentify kuwa zinaweza kuwa na changamoto za kufanya zile malpractices. So simu 3 zilichukuliwa na baadaye zikaonekana pia mahali zilikuwa simu 31 zikapatikana zimewekwa kwa carton, na zote hizi simu zilikuwa live, zilikuwa zinafanya kazi. So wakati zililetwa pale kwa ofisi, wakati za harakati za uchunguzi, hata zikaonekana bado mtihani ilikuwa inaingia. Na pia tukiangalia vizuri pia karatasi ya asubuhi ilionekana pia answers ilikuwa hapo. So hizo simu zikapeanwa kwa watu ya Directorate of Criminal Investigations waangalie hizo mitihani zilikuwa zinatoka wapi. Ndio uchunguzi saa hii inaendelea. Acheje ang'wen ma itudo kod ketho mopogore opogore weche mag nek e kar chung'od bura ma Butolai County ma Busia ochwale do kinyi ma kawuono. Achiel kuom achejego itudo kod ketho mar nek mar dayo ma jahigni 96 bang' make gi thuon e gwenge mag Sikura, ka ariyo to itudo kod nek mar jago moro mane giyudo ka omako min mare e kar dak ma Makwara, ka mamoko donjnegi kod ketho mar nego kendo iko jago moro e gwenge mag Madola. Mabiro mana bang' ndalo adek kende tok wang' jowi mar Ramogi TV menyo midhiero mar nok mar arita kwe ma mine kadhe ahinya to mine moti e gwenge mag Butolai County ma Busia. Riwruok mar jochiw thieth kuko okwedo bad migawo mar thieth kuom chungo e tich apisa maduong' mochung'ne okumba mar SHA Elijah Wachira. Kaluwore kod jakom mar riwruogno Peterson Wachira, chungo apisa maduong' mar SHA ok en tieko midhiero manie tend migawo mar thieth. Giseyo jokanyo kuom nyiso yomyom margi e tijegi ka giwacho ni kata mana weche mag mibadhi opong'o bad migawo mar thieth mar SHA, kamagi ne giwacho e kinde romo mar riwruogno madhi nyime Mombasa. The reason as to why many people are not registering, because they from the beginning they got the wrong notion about this insurance. They got that this insurance it is coming to make them poorer or whatever, and it will not be able to serve them right. But if we may have clear information to the people, and of course concerted efforts even at county level, tunasema ya kwamba hii board ya SHA imefeli, na imefeli kwa sababu ina ubaguzi, inatelekeza wengine, imeshindwa kuhakikisha ya kwamba maono ya rais ya kuhakikisha Wakenya wanapata afya kwa wote na huduma ambayo ni bora, basi ibanduliwe. Kuletwe wale watu ambao wataweza kuelewa maono ya rais, wanaelewa afya kwa wote ni nini, hawana ubaguzi, watu wataweza kufanya kazi na kila mhudumu wa afya na kuhakikisha ya kwamba Mkenya anapata ile huduma ambaye katiba yetu katika article 43 imesema akaweza kupata, ambao ni huduma bora na ya kiwango cha juu zaidi iwezekanavyo. Odiochieng' machielo mar romo mar riwruok pinje Afrika e romo mar kedo kod lokruok chal kod lwasi miluongo ni COP29 mar kedo gi lokruok chal kod lwasi bende dhi nyime ka obage e boma kata piny Azerbaijan. Jatend piny Azerbaijan okwedo jotelo matiyo kod chenro makama e gerore kendgi giwegi. Wach makamano bende obiro e seche ma piny mangima e bwo riwruok mar boma ma Paris, kata winjruok mano time boma ma Paris madwaro pinje maketho kor lwasi oti kod chenro mabeyo mabero kor lwasi manyaka sani osemiyo piny mangima kale midhiero mathoth kotenore kod lokruok chal kor lwasi.
This is my message, and as a president of COP29, of course, we will be a strong advocate for green transition, and we're doing it, but at the same time, we must be realistic. We believe that we are headed to the wrong direction. Science is very clear that we are off track on what we are on the emission reduction targets, as also the imperatives of climate justice, that we are not achieving what we are supposed to achieve in terms of the delivery and honoring of the commitments by the industrialized countries. We need to also link our climate finance and define what climate finance is, particularly climate finance that is accessible to frontline actors for climate action. Women are at the front line and indigenous communities are at the front line. This is over a year that such pledges have been made. But we are told as at yesterday by the executive director that he cannot give a figure from all the funds that have been pledged. Nakoromogi kawere kod ma dhi nyime e piny mar Azerbaijan kotende kod weche mag kedo kod lokruok chal kor lwasi oduogo ne boma ma Kisumu. Meneja mar boma ma Kisumu Balawanga okwedo kweth mag rowere mabet e kar yiengo nyamburko e boma ma Kisumu kowacho ni gin ema gitudore kod jonjore e timo timbe mag maundu. Abala mabu wuoyo e kinde mane olemo gedo madhi mbele e kar yiengo nyamburko ma Molem omedo wacho ni e kachero magitimo kata inonro magitimo odiochieng' manyoro e kar yiengo nyamburko no. Jotend obila mag kaunti no nomiyo gifwenyo kuonde ma jomitudo kod rocho arita e gwenge ma Kisumu rome ka omedo ni kar yiengo nyamburko ma Molem ma osebedo ka ok ti kuom kinde koro geno nitie ni nyalo chako tich e higa mabiro. Ka in e bus park tiuso gik iuso kong'o maricho gi yedhe maricho richo, tiuso simbe mokwal. Mane inspection manyicho atimo nyoro wasebedo kwa setting. Ose mak ji bus park kanyo mang'eny. Wase recover weapons, wase recover simbe mang'eny. Ng'eny jomoko ni kod yaga. Moko bende nyocha pokowe. Moko be podi alo wachgi. Koro no waseng'iyo ni nitie kuonde beach e bus park kanyo ma ema jo mafundu chokre. Ng'ato kose a estate to se madho gotieno to kumokwongo dhi en e bus park. Kose dhi e bus park tabire ima simu abiri goyo to jomoko kanyo be magiwuok ka gidhi kwele e town. Koro kanyo ema nyocha wayudo ni a citizen a town center a converging point e joma timbe gricho asset. Kendo wasebedo gi informers ka koro bus park wan gi over 30 informers. Erokamano nyakura mogi kuom keto Ramogi TV era ne akaw yweyo mara mokwongo e weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono kendo amor ahinya ni yiero Ramogi TV dakika 13 bang' saa 7 mar odiochieng'. E kinde ma bende samoro imanyo kaka ichapni koni gi kocha mara yudo giminyalo yiengo godo tiki kata dolo kumbo. Wang'iye moko kuom ote ma medo donjo e lai mag tudruok kanyakura Ramogi mondo wang'iye mago miwacho. Kuo penj to tek tieko pacho ka. Let those involved carry their own cross. Good job, CS. Mano Steve kawuok Seme mawacho kamano. Badine ni maler kabisa ma youth leader Brian Omolo ma Jesus Evangelical Church Nyaera. Romile County ma Migori mosne oro mosne njoga Lungone Bravosco. Penjo ni how was their day? Okang'eyo their day but apani koro giwinjo. Liki Junior wacho ni akwayo ne hawi maber ne joklas 12 matimo penj gimed timo penj kage chiwore kendo githegre kod timbe manyalo miyo duoko gi orochre. Millicent Rosa wani ni maber ahinya kawan gi chogo Obwato Gitoni Obwato dala mar piny oyiero kamana enya udala. Umondi Jaboma kantiri Homa Bay Ramogi TV neno malera dua kendo mora ahinya gi weche manyien mag migago madhi nyime tinendene.
Kani benda neno ka George Benjamin uri kodwogo wacheni uri tsunami aluo migago makare kabisa kodwogo not kanya mkago ka aworo wachoni aworo rowere masani oketo jodak ma Kisumu tesre yore mag ketho arita sirikal mondo titije makare wacho kamano kasto Opole Taso mar Transline mano mar Inakoch Migori wachoni bati mora enya enani nek mar Willis Ayeko na late sana kendo Ayeko tich ma obila kaachiel kod sirikal timo gin gimer mana timo nonro matut mondo ng'ata madipone lwete ne nyalo chopo ringre Willis Ayeko mamit bang' chwe kao ngimane to koro orom mana gi bad chik ne gitimo tim tora ne wuod luono mano Opole Taso mar Inakoch Migori ma wacho kamano. Okay, nyakwara mogi na mondo akao mana yueyo madundo gi kanyo podi nyalo ndiko na namba ena 3 kai mi apache kotende kod weche manyien ma wakelo ni sani kata bende nyatudwe kod Facebook mara Ramogi TV Kenya mbui mar X and @Ramogi TV KE kikidhi mabor ma en migago. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio check yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani juu story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndiko ndani. Ndio wao pia wajipange. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Time ya mambo ya airport wapo tuita tukae chini. Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama up na hiyo kitu ile ukipita mtu hii. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ang'o setimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana Ramogi TV. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount.
kote nchini. Mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele. Kenya twende mbele. NCBA. Go for it. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimwatimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo nyakura mogo medo dhi nyime gi weche manyien mag migago dichieng' ma kawuono. Jodak ma Nyang'ande Ward ma West Asembo e kar chung' od bura mar Rida otimo ng'anyo mamuol ka gisayo tend kaunti ma Siaya kuom rem parogi weche mag dongruok. Ka otelnegi kod Benta Tieno giywago rem bedo kod chiro malong'o, nderni maricho kachiel kod medruok mag kethruok mag arita e gwenge makono. Gimedo ni chiro ma Kandaria josiasa oloko kama gigoe kampen margi ka gigolo singo ma ok gichopi. Gie sani gidwa ni MCA margi ma East Asembo Gordon Onguru mondo ochop ywakgi ne gavana ma Siaya James Orengo mondo giyud kony mapiyo. Nigi sida mar chiro, wan gi sida mar taya, wan gi sida mar dara. Waonge kata ndara, kwa jopo mwono kacha jigore piny, kata gimisika kwa dhiaramu wagore piny. Waonge ndara, to serikali ko biro kato kae masiri jo siasa goye siasa. Ni Nyang'ande nyaka giger, Nyang'ande nyaka gikete taya. Taya nyaka ni wago siasa sani onge taya Nyang'ande Kandaria makedi. Wamoke mier, wamoke chiro, okwanyal uso nikech wan e mudho. Ok inyalo koth bende gowa. Ok inyalo uso nikech ikiani dhi romo gi ng'a. Wae chiro ka saa chiro pok oromo. Sirikal konywa uru, agoni konyalo ir kure. Otiene ir kanye. Onyuola ayudo ka chiro ni endi dhi nyime, chien kucha ne en chiro maber. No kel wich ni kwe manogo e piny. Koro kawuono koda sirikal oweyowa kode. Ka wadhi goyo kura, to mokwongo MCA wan go. Ka gibiro to giwachonwa niya, tera uru, wang' ni chiro ni mwadhi chako go. Ka chopo, chichwa ni ombemre. Ka MP biro, to chung'nwa niya, tera uru, anadhi kelo nutaya chiro ka. Ka chosedhi, chiro ombemore. Wano komiwa security. Security onge, donge onge. Your business kokelo handgi, imuka muka gik moke dhiga dhiya, ikwala, to gigi mayowa, to uneno to untie. Konywa uru. Yakoro mogi mana kaka waja miga tichariyo kaso bangi wayangu ni tichadek kodi chima chalo kod ma gigo matimore e gwenge mopogore koro ni adani mondo miwachak wami kendo sigan gweng machielo e chenro mar ng'e gwengewa odhi nyaka gweng ma Usoma maidore e kaunti ma Kisumu. Sigan gweng ni chalo nade to nying mar Usoma nochakore yo machalo nade. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ene nyalima malimo gwenge kendo tinyo chopo e gwenge ma Usoma koro miwane ni to ma sigande chalo nade ma e gwengewa. Nyakoromogi ajuang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge
pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu. Kuma wuok e sub-county ma Kisumu East e gweng' mong'ere kaka Ofunyo Jerusalem, Ofuyo ma obiro piyo e gweng' ma ong'ere kaka Usoma mayudore e sub-county ma Kisumu West. Nyakoromogi ka iwinjo nying mar Usoma, ang'o mabiro e pachi? Mana kaka pile mokwongo wachako kod paro mopogore mag jogweng' mondo mi gilenwa ni to ginto ang'o miyo giparo ni ne ochak gweng'ni ni Usoma. Gweng'wa ni iluongo ni Usoma. Usoma en kama ne ji obiro sume kaluwore gi dho wath mar rech mar beach mantie ka. Usoma ni nying nobiro ne nikech jogi nyinyi manono ji. Koro gisomo ji. Koro miyo nokelo nying mar Usoma noero. Gweng' ka gweng' nigi nyinge. Ma samaro jodongo mano bedo piny. Mano chonge gima notimore Usoma. Samaro ne gisomo jomoko. Usoma somi. Kora paro kamano. Ka ne nitie wath maduong' miluongo ni Galamoro. Galamoro noriwo ji ma Kiboswa. Moko ne anyaka masana malo. Koro airport nopogo ndarani. Giduoko wa yor pipeline makochach. Koro sani ne giwacho ni koro ka Usoma. Koro nyaka ne owega ni kata ni Musoma ma Tanganyika. Kara ok en mano. Macha en mana mlabo giri no dhi luwo rech to kato ne giyudo ni giwawa kama Usoma. Ma en Usoma no nyaka sani nyaka jowa mosesomo. Usomo mana Usoma primary ka. Nyakoromogi bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar gweng' ma Usoma. We koro wawinja nena. Adieri motenore kod kuku mar wach ewi kaka gweng' ma Usoma ne ochakore kendo kaka nying mar Usoma ni ne obiro mong'iyo ne gweng'ni. Kama koro ubete ni iluongo ni Usoma. Gimomiyo luonge ni Usoma ne en wath maduong' iluongo ni Galamoro. Koro noriwo dhoudi duto nyaka Imaragol nyaka joma yo Kiboswa duto ne biro omo rech kae. Koro ne giluongo ni Kisuma. Mane momiyo ne gigure ni kar ka koro en Usoma nikech biro mar sumo. Mane gimomiyo chaka ni Usoma. Tenie sublocation mar Jokogony. Mana kamano Nyakoromogi bang' winjo nonro ewi kaka nying mar gweng' ma Usoma ne obiro kendo kaka gweng'ni ne ochakore. We wawinja nena koro ni gweng' ma Usoma ni humbe landore kod weche kata timbe mage. Usoma en gweng' matin. Otin kabisa ma gimomiyo nyinge landore e ndalo mokalo jolupo ne lupo aka. Ma en tije mane anyakach ka biro ka ne gia ka endi machiegni kabisa. Ma toka gino emiyo nying mar Usoma chako landore ma ji oa oko mang'eny mobiro ka. There's a time ma bende yedhi ne a oko ne a Uganda ka biro gi rech to kele bijwa ma kaendi ne to gin ka gidog to gidog gi baraf. Ko rech no emiyo nying mar Usoma landre nyaka oko. Ka ne ogero kuonde madongo gi kuoyo ne nitie iye no fweny kuoyo gi jo China. Ogero State House ma Kisumo ni, ogero Huduma Center muneno no. Wazungu kano biro to yudo ni quality mar kuoyo mane nie tiende ka. Ne ber, ogero International Airport ma Eldoret. Ogero Serial Board ma Kisumo makaya maduong' no. Kuoche ni omiyo wang'ere nyaka pinje Kericho go lang'o gi te koro nofwenye gi sirikand Moi machon. Koro omiyo jo lang'o nofwenyo ni kuoch na Usoma e kuoyo magero kamoro amora. E kuoyo ma wazungu yiego. Koro miyo no miyo ng'ere kabisa. Olandore gi ji modak e igi gi ohala ma ji timo gi tije moko matindo tindo kaka nam kuoyo ne nitie mage tije mane nitie kama mokwongo. Timbewa en ni one miners, one fishers, one businessmen and women, one jopur, alafu one jo minerals. To gin dongruoge mage ma gweng'ni osenyuolo e alworani nyaka ne ochakre. Dongruoge aneno ka kuondgi ne ute lum lilo. To gima koro aneno ka sani gisetemo gerore koluwo udi ma koro kimanyien mar ngima masani. Pith mar gwen gin godo, gidhi godo mos mos. Mamano bende giyute. Mage dongruok mantie maneno ka koro gisebedo godo mbele. Kar osiptal
gin go makoro sano osekelo dongruok. Sikul bende mane machon ne ute lum lilo, to sani sikunduno koro nwang'ore ni nosegere mabatini kendo koro onenore sikul makare. Okay, usoma kae ni dongore mantiere mokwongo wan kod kambi mar pipeline nitie machiegni, wan kod airport wan go machiegni kaendi, wan kod Coca-Cola bende machiegni kaendi, mago companies molorowa, then ginam mabende sante okele okonya kelo income malong'o ahinya. Ka wan go osiptandwa no waonge kata lab e iye, wan gi sikundwa no onge kata development, waonge chiro ka, waonge kata chiro kata duka moro maduong' madwa bedgo, to population ma Usoma ka duong' ng'eny kabisa, ji ng'eny. Koro mage gik mwakwayo ni mondo bednwa mayot nikech wan e bwo, wan machiegni gi taon. Dongruok ma wan go kae, wan gi skul nomiwa, pi be wan go mar Kiwasko, kod stima be wan go kod mamoko go. Dongruoge ma wan go ni wasetimo investments mang'eny sana watimo morogi kaka jo Bingo, wan gi Bingo Beach, wan gi Loco Beach, wan gi Crescent, wan gi Balmoral. Gibiro nikech timbewa beyo momiyo welo go biro. Joma bedo kanyo gin jorotenge, gin wasunge. Kata obedo ni jogweng' ma Usoma kono dongruoge achiel ariyo adek, gin rem kod kwayo mage magin godo maka utimnegi e alworani, to gweng' ma Usoma biro dongore machal kod gwenge mamoko. Wan gi kwayo ni kembe molorwa gi neglect-wa, ok gikawwa kaka ji. Onego bed ni gi support-wa in terms of teach, nikech kijende mang'eny yudo tich to magitiye onge, gidonje tije mathindo gidonje tije moko matindo ma gima nyalo konyowa go onge. To wan kod airport ka, wan kod pipeline ka, wan kod Coca-Cola kaendi, to ok gikonyowa. Rema wan go kowuok pipeline, kowuok golf club nyaka kamoro ni Krembe school nitie ndara chon. Koro jo Kenya Airport nochielo nyaka nam. Masani Usoma wan gi achiel wadonjo go to wuogo. Makiwuok idoko airport nitie Kenya jesi ni kanyo rawo nie pi. Koro chuno waonge yo. Mane sida ma wan go. Koro wakwa sirikal mondo gilosnwa ndara ma pipeline gima wuok nyaka Krembe school mondo ji oyud konyruok. Mar ariyo gi wach kuoyo mikunyo mawuok e nam. Ng'ato kaka an lopo osedhi nam mita 2 ma pi osekawo, ma yiende te nie pi. Kata sama wuoyo kodi ne kodhi muneno to kunyalo amini. To en kuoyo migolo gotieno godiechieng'. Koro mano ywak ma wan go ahinya. Rem ma wan go en ni ochawa, wan ok miwa tich. Pipeline ting'owa gi muya mar mo, to production moyudo kuom gi onge. Coca-Cola konyowa mana gi pi modho kende, to pipeline onge. Nikech ka natin ni puonjaga ni company nyalo konyi gi gimoro, to pipeline onge gima konyowa kata di. Gin ginyisowa ni mondo mi ondike kambino nyaka ibed gi at least A-. Nyathi ng'aka ng'ama nyalo bedo gi A-. Pipeline onge gima konyowa go. Coke be mondo ndiki nyaka igol mana soya. Koro wainyore nikech sewage magigole nam, magigole companies go gi release nam. To wan jolupo, nego rech, aquatic life, dong'e gi Raila no. Gima neno kwaremo ka en wach pi makoro kethore. To dwakwa ni dukele yo madwa yudo godo pi mag freji. Mondo kik koro wanyumre pi nam makoro chendo moriwore gi gik magalagala ma ok wanego. Mana kamano nyakwaramogi gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi mondo imed ng'eyo kendo yudo nonro mar gwenge mopogore. Oriti masani warom kendo juma manyien kuma biro duogo kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Millicent Adhiambo kuom nonro makare mar gweng' ma Usoma. Nyakwaramogi koro iseng'e gweng' ma Usoma. Wadani wadhi nyime kod weche mamoko manyien mabende mulo gwenge mamoko gik matimore igi.
Kwan jogo mayudo tuo mar sukari e kaunti ma Migori omedore kaluwore kod ripot ma ogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Kaka jafwambo marwa George Malero, tuoni bende sani medore e kind nyithindo. Kwan jogo mayudo tuo mar sukari e kaunti ma Migori medore kaluwore kod ripot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ni. Higane nitiere kwan oganda maromo 13,751 ma odak kod tuono mar sukari e kaunti ma Migori. Kwan mantie malo ka ipimo kod higa mar 2023 ma ji maromo 7,200 noyudo kod tuono mar sukari e kaunti ma Migori. 2023 manorumo wayudo ka wawuok from figures mar 7,200 nyaka koro sani wane figure mar 13,751. Mani interventions moko kotim to figure ni dhi medore by 2030 wadhi bedo gi figure ni almost double. Apisa mochune kedo kod tuoche go mok gam e kaunti ma Migori Polo Lik yango ni kwan mine mayach ma bende koro gamo tuo mar sukari osemedore e kaunti ma Migori. Last year ne wan gi mine mapek 54,600. Out of 54,600 ni 2.6% of them ne obedo diagnosed gi gestational diabetes. En orumo koponi ich orumo, koponi mama onyuol to orumo. To iyudo ka later in life mama machal kama bro develop ng'eny gi develop diabetes. Lipot mowuok kuom migawo mar thieth yango ni 4 mag mine mayach duto e piny Kenya iyudo kod tuono mar sukari ka gintie e kind wige 20 kod wige 28. Tuo mar sukari kuom mine mayach nyalo kelo midhiero mopogore opogore ne nyathi e seche ma inyuole, ka bende onyalo kata kelo tho ne nyathi kaachiel kod min-gi poni ok ogaye e yono mowinjore. Nitiere jomoko ma biro kako ndiknegi to samoro ayudo chandruok ka jotuo moko ok duogi e odiechieng' mang'owa manichikogi. Koro mae niketo jotuogi e atari nang'o nikech ogiti gi yath yo mowinjore kako ndiknegi. Florence Mejwanga Menas mathiedho tuono mar sukari e osiptal maduong'no ma Migori wach nitie kwan nyithindo mathoth mantie kod tuono mar sukari mabiro e thieth e osiptal maduong'no ma Migori tich ariyo ka tich ariyo. Chakre maybe jadwe achiel nyaka higa 12 waneno gi tich ariyo. Kasto kendo wan gi klinik mar sukari ne jok madongo. Koro jok madongo waneno tich adek. Ka opogore kod miyo gi yath, Mejwanga wacho ne gipuonjo jotuo sukari kaka ginyalo dak makare kod kit chiemo ma onego gicham. Chudo ka jo mang'eny kobiro to ng'e ni tuo mar sukari en gima biro kaka kawuono to bang' juma achiel kata juma ariyo koseyudo thieth to en gima rumo. Koro ka waseng'eyo gima jatuo ong'eyo e wachni kasto wapuonjogi koro wapuonjogi kaka ginyalo tiyo kod chiemo mago ma gin godo dala. Nikech onge kaka wanyalo nyisogi ni koro we chamo ma hapana. Wanyisogi mana kaka gitiyo gi chiemo ma gin godo go. Kiwango monego giti godo odiochieng' kodiochieng'. Jolony go mag thieth wacho ne gima duong' moganda nyaka koro tim mar geng'o tuoni mar sukari en rango kit dak ma gidakie ma oting'o chiemo ma gichamo kaachiel kod timo rako e kinde ka kinde. Jowa tinde ok wuothi, pikipiki oketho piny, iyudo ka iwuok e dhot, pikipiki omi e dhot, itimo gimitimo kata e ofis kata mana kari moro mar migoe ohandino, kang' idok e ot kendo pikipiki lwari nyaka e dhot. Koro ok watim exercises. Kasto wayudo ka kind chiemo ma bende wachamo, wayudo ka bind chiemo gi bende gin kabind chiemo mamiyo blood sugars dhi malo matek dichiel, gin refined carbohydrates. To mage miyudo ni jo ohero kendo mage ma foods ma are available. Wadoge chiemo machon ma oduma moregi, bel, to wacham gi kamano mok ni watero gi e mashin mapoko gi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakoro mogwadhi ywe marwa marariyo weche manyien mag migago tinende ni wang'ie ni to moko kuom ote ma wuoro na chal nade godo nongoro nego konjo kandaria manilongo ni Isha kawuok Mfangano Island ema wacho kamano. Erokamano Isha ka intiere Mfangano Island mosnoje Mfangano duto te like wadgi Hesbon Ramogineno malera ahinya Migori Nyabinga erokamano ahinya in bende Ramogineno maler e gwenge mag Rairi Ramogineno re maber ilongo ni Oliech Aoke macho kamano. Huko sawa kiwacho ni bati konywa uru kata mana awendo bus park e stage ka gimatimore Kisumu no ema timore koni mondo ukonywa wang'ini to weche mag
arita gi tiyo makare gi bus park no to nyalo bedo yo machalo nade, okay? Stanley J wuod Kadongo Adega migago neno malera ahinya gin kod wetene kendo ginenowa e kindene. Arusha wuod Kanyimach Migori wacho ni Ramogi Mora e yo mamalo. Kasto akwayo hayo maber ne joma timo penj maniluongo ni Tony kawuok Migori ema wacho kamano. Erokamano in bende kuom kete e Ramogi TV odiochieng' ma sani. Gi kinde ni wachaka kaw yweyo machielo nikech en dakika 40 bang' saa 7 mar odiochieng'. Ma en Ramogi TV. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuba, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 14 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kipsitet, Nandi Hills, Nangoi, Kapsabet, Chepterit, Mosoriot, Kapseret na kumalizikia Eldoret Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Ng'ano manyalo biro sani e room wakai. Initema dhi kanyo? Romo gi nyaminwa. Adwa dhi ng'iyo wang' dede mondo eka ng'e gima notimre gotieno. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Miwate konya sae uono ganda. Kidwa yudo werni kaka sikiza tune mari, dial *860*418#. Par ni Citizen e od jower duto. Machini kene nyakoro magodhi nyime riwruok matimo nonro mar pur kod pith Kalro Bade ma Alupe koriwore gi joket mwandu mamoko e sekta mar pur chako chenro mar anywando jok ma odak kod ng'ol e pur mar oganda kod soya. Ma en chenro ma igeto ni biro yawo thuolo mag tije ne joma odak kod ng'ol kata joma ng'ol kendo medo chiemo e kinde mag yudo keyo. Romone ma oyore ga pisas mag riwruok matimo nonro ewi pur kod pith Kalro
joket mwandu e sekta mar pur kod rawere ma jopur ma odak kod ng'ol en mar rango yore ma inyal kony godo midhiero ma jopur modak gi ng'ol. Oyangore ne gikale midhiero kaka nok mar pi, gik ma giolone godo cham pi kod gik ma girwako seche ma gin e puodho. Hata kama unanikodolea macho, sioni. Jacqueline Amutoso ma en rawera ma momo kod Evelyn Barasa ma en muofu wacho kaka gisakonyore kokalo e chenro mar Youth Sustainable Aquaculture mong'ere kaka YISA, kendo gilero okang' ma gisegoyo kokalo e pur mane gichako dwe mar 7 higani. Vijana wamepata nguvu kwa sababu walikuwa wametengwa kama vijana walemavu, walikuwa wanasononeka tu kwa milango, hawana mbele, kwa sababu hata akienda kuomba mtu makatala, mtu anasema saa ngapi nilete mtu mlemavu kujikokota kwa shamba yangu. Lakini saa hii wakiona vile tuko na bidii, tunapanda soya yetu na soya inanawiri, na tunajua kupitia ndani ya hii soya tutaendesha magari. Chenro ni madhi kawo higni 5 geno ni dhi ting'o malo ngima rawere ahinya to modak kod ng'ol, kendo geto yawo thuolo mag tije maromo 150 ne rawere, joma odak gi ng'ol, kaachiel gi joma ne oringo miechgi e kauntis 5 moting'o Kisumu, Homa Bay, Busia, Kakamega kod Kilifi. Nashukuru sana watu wa ISA pamoja na KALRO juu wanatusupport kukuja kutembea na kutuambia vile tunafaa tufanye. Unajua tunapofanya hivyo tunajipa moyo, tunaonekana pia sisi ni watu kwa wengine. Sisi tunashukuru sana kwa najua tukivuna hapa tukivuna hii soya tutaweza kujiendelesha kwa maisha. Midhiero ma jok ma odak kod ng'ol kadhi ka giwuok miechgi ka gidhi puothegi bende omi peke romoni. Changamoto ile yenye tunapitia kwa upande wa transport langu ni kutoa tu maono kama tungeweza pata minibus yenye inatuleta kwa shamba asubuhi, isanye watu ilete kwa shamba alafu irudi kwa barabara kufanya kazi nyingine ya kutafutia kikundi tukiweka kwa account. Ikituleta kwa shamba tujipanga at least hiyo 100 tunatumia 200 tutumie 100 kurudi nyumbani. Jalonye weche mag science Linet na bangi matiyo kod riwruok mar KALRO wacho ni chenro ni biro duoko chien kech kendo medo chiemo pachoka, ka olero ni oganda kod soya timo maber nyaka kinde horo. Hii ni shamba ambayo tulipa walemavu wafanyie kazi yao ili tuweze kuendelea mbele na kufukuza njaa. Hii ni aina ya soya bean ambayo inaitwa SB19. Ni aina ya soya bean ambayo wanasayansi wa KALRO wamebuni, ambayo ni soya ambayo haina magonjwa. Giwacho ni eka chiel mar puodho nyalo golo gunde 8 nyaka 10. Ka jopur gi ne opidho oganda e puodho maromo eka 15 mane omegi gi riwruok mar KALRO. Hii soya ya SB19 hukomaa kwa miezi karibu 4 hivi, lakini inalingana na pahali penye umepanda. Frederick Omondi, Ramogi TV. Jolupo kod jous rech e dho wath ma Usoma mayudore e sub-county ma Kisumu West koro ywago reyo e wi wach dok chien mar kwan mag rech mantiere nam Lolwe, kino ma gikone rocho weche mag lupo kod ohand rech makono kaka imiyo ler kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo. E kinde mokalo, dho wath ma Usoma mayudore e sub-county ma Kisumu West nometni kod yore lupo kod ohand rech. Kata kamano, dho wath ni sani odongunda ka jamni e malak kuonde mane jo abedo wile mwandu. Yedhi bende oriedi kogo e dho wath ka chal margi nyiso ni osejwangi kuom thuolo mogwaro kaluore gi wach achiel mar nok mar rech. Picha makosani ka jolupo kod johala masanja kende ema yudore ka gin gi geno mar yudo chiembgi mapile pile kata rech olal e dho wadhno kamano. Jolupo, johala kod jodak makae ywago midhiero mathoth magikaloe kamoting'o chido mar nam Lolwe kowuok kuom kembe moluoro dho wadhno kaachiel kod medruok mag kit kilwa maricho maduto miyo kwan rech dok chien. Mae namwa makonyowa. Namwa ni iole takataka kaka wayud rech onge. Makionge mashin, joma onge mashin kaka wan, wachandre mno. Sama giolo pigno, rech tho kabisa. Kaka an jalupo, sum madonje pino ok hiny rech kende. Inya nyaka an be nikech aluoke lowa machung' e pi. Seche ma wuok e pi awuok ka denda ila mokanyal, makokanyal wicho mo kata chwara yath sa ka sa
to an gi tuo. Mar ariyo, rech osedhi mobedo ni tin saidi kolore gi kit kiluwa mi iluwo. Rech tin sana, odok chien mang'eny, to watiyo kod fea kwa kuonde maboyo, jomoko amna ka Julu, jomoko Anyalenda, jomoko cho Achiga. Surprisingly, ambe na bedo surprised. Kawuono ni makwane mon ochiko. To wang'eny ga, but negi reduce day by day, nyalo ni jariyo dhi, ng'ata chielo dhi, jariyo dhi, ng'ata chielo. To sani, kaka nyo wadong 30 something, kawuono ne wan ji ochiko. Machielo kende weche mag sand harvesting. Iyudo ka sani koro pi osebiro. Tido ka koro joma kunyo kuoyogo, kendo sama gikunyo kuoyo to giketho alwora, kendo giketho kuonde ma rech nyuole. Ewi mano midhiero mar ng'ok mar nam lolwe ma kinde ka kinde, bende osemayo gi lowo, kendo muonyo banda margi mar rech. Gino bende makoro medo miyo gi tich matek makaka gikonyo nge. Iyudo ka pi nobiro mopong' ma oketho bichnwa ni. Apani sani kata kunene, tuneno ka kata banda mane toka kaeni, onimo mok wanyal sese. Kendo iyudo ka rech mwauso, sani koro wauso mana piny ka, ng'ama konyo malong'o onge. Jolupo kod johan rech go koro kwayo sirikal kod jotelo mane giyiero mondo donjre wechegi okonygi mapiyo ginyal chiero ohandgi ometni kendo e dho wadhno. Kembe onego we olo chemical direct, jolupo onego mi kakati seche ma ginyalo stop ma rech dongi, inji mimako gogo nyaka beda maber mowinjo. Wuoth mar Safaricom sambaza furaha mitimo kod kambi mar Safaricom koriwore kod kambi mar Royal Media Services odonjo odiechieng' mare mar adek e gwenge mago mar Okak. Wuodhno ichano mondo ochop e gwenge ma Kericho, Chepseon nyaka Londiani. Jokenya dhi nyime kod loyo mich mopogore opogore kaachiel kod yudo mich mar thieth manono bende. Kambi mar Safaricom dhialo higni 24 nyaka ne ochak tije ayanga pacho ka gie sani nyakora mogi jafumbo marwa Willy Lusige nitiere gwenge mag Kedoa kama koro dani mondo watudre ne kode achiel kachiel mondo onyiswa ni weche chalo nade. Hujambo Willy Lusige, hadi kufikia sasa umetembea katika maeneo yapi na mashabiki wanasema aje kuhusiana na msafara wenu wa sambaza furaha kupitia kampuni ya Safaricom Willy? Kuweza kusambaza furaha iliyoanza siku ya Jumatatu na ambayo itakamilika siku ya Jumapili katika eneo hili la Bonde la Ufa, alafu katika majuma mengine ambayo yanafuata watakuwa nazuru maeneo mengine tofauti, lakini juma hili specifically kuanzia siku ya Jumatatu hadi Jumapili tuko katika eneo la Bonde la Ufa. Jumatatu tulikuwa Narok, tukaelekea Bomet, jana tumekuwa Kericho na pia leo bado tuko Kericho. Tulianzia Kericho mjini, sasa tuko katika soko la Kedoa, alafu baadaye tutasafiri moja kwa moja tukielekea hadi Londiani ambako tutakamilisha safari ya leo, ambapo Safaricom inasherehekea miaka 24 ya kuweza kutoa huduma nchini, na kile ambacho wanafanya wamekuwa na sambaza furaha kipindi hiki cha Krismasi kwa kuzuru maeneo mbalimbali kuwafahamisha wateja ni huduma gani wanazotoa, na kando na hayo pia kuweza kuwatunuku zawadi mbalimbali ikiwemo simu, mbuzi, kuku na vyakula vya kuweza kula wakati wa Krismasi. Lakini nataka kuzungumza tu na baadhi ya wale ambao wameweza kutualika hapa. Karibu sana, huyu ni kiongozi kutoka Safaricom. Najua wewe unazungumza lugha ya mama, lugha ya Kijaluo. Tuanze tu na jina, na ukitumia hiyo lugha uambie watazamaji wetu wa Ramogi labda ni nini Safaricom mmekuwa mnafanya, mmefikia wapi na mnaelekea wapi. Asante sana. Nyinga Isaac Okelo Onyango, atione Safaricom, frontline marketing channels organization. Kawuono wane piny mar Rift Valley, Kedoa ka, kaka osewacho nuno wachiwo dhok, wachiwo gwen, wachiwo gik mang'eny, airtime be wachiwo ne customers wa. Kwagoni erokamano kuom higni 24 ma gisebede kodwa. Gisewuotho kuoma aming'a kabisa. Wasebedo kodgi all the years. In fact, kata ka wadonjo sani M-Pesa be donjo higni 18. Koro sani gweng' mar Kedoa ni wakonogi about fraud. Wayudo ka conmen mang'eny nitie piny mar generally around the country. Times are tough, koro there's a lot of con going on. Koro kono kineno ka namba moro gocho ni marach, mi suspect tiore ne adek. To the genuine number mar Safaricom en 0722 0000. Yeah. No abiro ariyo. No. Kendo kawuono wawacho negi about offers wamantiego e tunukiwa. Kidio *444# simbi marang'we yamo. Iyudo all the offers, data nitie kanyo,
airtime nitie kanyo minyanyeo bundles kakinyago simu sani kenogo joniga about fast internet mar home fiber be wawacho niga about mano alafu awach mar mpesa inyaoro pesa ne ng'ato nitie extra money minyado through credit offerings wa mag mpesa kija wala be inya kopa from star 234 hash pay bill business buy good still inya yodo kanyo be. Hapo nimesikia tu adeka. Lakini tutaendelea. Kabla uende wafahamishe pia kwa lugha ya mama, labda tukitoka hapa tutakuwa tunaenda wapi na wapi, na mashabiki wenyu ambao wanatazama Ramogi ambao wako kwa hiyo barabara watokee wapi na watarajieni. Sani wawuothe gwenge mang'eny nyocha wachake on Monday wawuok all the way from Nairobi wadonje piny mar Maimayu wadhi nyaka Narok wanindo Kaplong kado sani wasechake kendo gokinyi wawuok gokinyi from Kericho wadonje gweng mar Kedowa kako wuok at wadhi Londiani wadhi luoro koni mwaduok Kericho kendo wadhi nyaka gweng manga Eldoret. Koro the entire Rift Valley is taken care of. Koro wakaribisha umondo ubi kume kuneno wati chungwa wachni Alja Safaricom wane kwa nyami ya chela rio moro kanyo airtime wadhi mi t-shirts wadhi mi kofia be nyaka wami matin lakini at the end of the day wa celebrate kaka customers wa maero nikech okang muse wuotho komwa kwa wuotho kodwe weche mag Christmas ngeni Christmas jodala wanyaka cham gweno koro wachiwo gweno ka kendo diel be wachiwo yani mbuzi diel maduong wachiwo kabisa kendo wakaribisha umodo wasambaza Christmas Erokamano jate Erokamano inya. Asante sana, na kabla tumalizie dada, tunaomba nani ameshinda simu hapa kuja tuonyeshe kwanza umeshinda simu gani hii? Tuanze na jina, unaitwa nani? Naitwa Betty. Umeshinda simu gani? Umeshinda simu ya Neon Ultra. Bure bila chochote, kulipia chochote. Labda ufuraha yako ni gani na ujumbe wako ni upi, na uangalie kamera? Yangu ni kwa Safaricom na washukuru sana kwa sababu nilikuwa natumia Katululu, sasa nimehama Katululu. Katululu yenyewe iko wapi? Ndio hii hapa. Sasa nimefurahi sana kwa Safaricom, nasema asante sana. Umeingia kwa smartphone? Nimeingia kwa smartphone. Sikuwa natarajia naweza ingia kwa smartphone. Juu maisha ya kubai ingine ilikuwa ngumu, pesa za kununua ilikuwa ngumu. Sasa utakuwa una chat. Sasa hii nitakuwa na chat, hata mambo na Facebook, WhatsApp nitafundishwa polepole juu sikuwa najua. Ujumbe wako kwa mashabiki wa Safaricom? Ujumbe wangu kwa mashabiki wa Safaricom nawaambia tukae pamoja kwa Safaricom. Na kina mama je, wajitokeze? Kina mama wajitokeze kwa Safaricom. Asante sana. Huyo ni mmoja wapo ya washindi ambaye ameweza kujishindia simu, na pia tulikuwa na yule ambaye aliweza kutufahamisha mengi zaidi kwa niaba ya Safaricom, ni kipi wanachofanya na ni kipi ambacho watakuwa wanatarajia. Tukitoka hapa tunafululiza hadi Londiani, kesho tutakuwa pia tunafululiza hadi mji wa Eldoret. Kwa hivyo mashabiki wa Safaricom na mashabiki wa Ramogi waendelee kukaa ange, tutawafahamisha jinsi msafara huu unavyosonga. Shukran sana Willy Lusige, na tunawatakia heri mnapoendelea kusambaza furaha na Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services, na Mungu awalinde mnapoendelea na safari ya Ramogi. Maano kaka weche chalo kotende kod wach madhi nyime nyiso higni 24 mar kambi mar Safaricom kagi medo chiwo mich mopogore opogore kaka winjo kai wacho kanyo kod jafombo marwa kaachiel kod yawa ma otenogi e wuoth machal kod mano.